Israel mong'ere kaka Israel Defense Forces koro nenore ka gima pinje moko donjo e lwenyno. Ma en tok ka piny mar Iran nomonjo piny Israel gi miruti mokalo 300 tok ka komanda maduong' mar lweny mar piny Iran nonegi e lweny mane piny mar Israel obage kar mbetre e piny mar Damascus. Bende monjno nyalo kelo lweny mar adek mar piny motisi ni World War III kaka osebedo kawachore. Eric Ounda negi mathoth. Yesterday, Iran launched a massive attack against Israel using drones and missiles. Such a direct Iranian attack against Israel is unprecedented. Piny Israel ne olero ni thoth miruti mokalo 300 mane odir kod piny mar Iran negi keyo kapok okelo masira. Monjno ma pinje mang'eny ne okwedo. Bende e monj mokwongo ma piny Iran omonjogo piny Israel nyaka ne lweny e kind kweth mar Hamas kod jolwenj piny Israel ma ong'ere kaka Israel Defense Forces IDF chakre. Kata kamano, piny Israel ne olero ni mirutigo ne okelo kethruok mag mwandu e gwenge ma milambo mar pinyno, ka bende nyathi ma jahigni 7 ne oyudo hinyruok. Monjno ne otimore kaluwore kod siem ma piny mar Iran osebedo ka siemo godo piny Israel tok ka jolwenj piny Israel ne omonjo piny Damascus ma ochwe onego jotend jolweny mar piny Iran chak dweni. Since attacking the diplomatic building means attacking Iranian territory, I think a serious response from Iran is necessary. But I can't figure out what military people were doing inside Iran's consulate. Jatend piny Amerika Joe Biden ma bende osebedo kochung' kod piny Israel e lwenyno ne olero ni ne gikonyo piny Israel e keyo miruti mane odir gi piny Iran, ka bende ne opuoyo piny Israel kuom chung' motegno ma giseng'iso e kedo gi jonjore. Piny mar Ufaransa kod UK bende ne okonyo piny Israel e keyo mirutigo. Kata obedo ni ok ong'ere kaka piny mar Israel dhi duoko piny Iran kaluwore kod monjno, jatend migawo mar arita e piny Israel Yoav Gallant ne ogolo siem ne piny Iran ka owacho ni pok gitiekore. Mae timore e seche ma piny Iran to ne olero ni ka piny Israel omonjogi to gibiro duoko monjno e yo mapek. Israel's move can be a declaration of war as an attempt to make Iran directly enter into a war. Nyaka sani, kama lweny nyalo chomo biro luwore kod kaka piny Israel dhi duoko piny Iran kaluwore kod monjno. Kaluwore kod piny Iran, gisechulo kuoro kendo duoko mar piny Israel nyalo medo lwenyno. Dwaro margi en ni mondo piny Israel obed mos koro kendo kik duokre kodgi. Ka bende koro wachore ni duoko mar Israel nyalo medo lwenyno, ka jawach e lo riwruok mar arita e piny Amerika John Kirby to ne olero ni jatend pinyno Joe Biden nigi yie ni lweny ok bi medore e pinje moko ka romo mane obedogo kawuono kod riwruok mar G7 en mar kelo kwe. Kata kamano, riwruok mar G7 oting'o pinje mathoth gi ochung' kod piny Israel e lwenyno ka otelnegi kod piny Amerika, ka moko to gin Canada, Ufaransa, Germany, Italy, Japan, UK kod thoth pinje ma Europe. Mae nyiso ni pinje moko ok oyie kodgi e yo mar kelo kwe. Today, we, the leaders of the G7, condemned this in the strongest terms. We expressed our solidarity and support to the people of Israel. Iran's actions risk provoking an uncontrollable regional escalation, and this has to be avoided. We also discussed the need to end the crisis in Gaza as soon as possible. This includes an immediate ceasefire and the immediate release of all hostages by Hamas. To biro bedonade. Eric Ounda, Ramogi TV.